Rokomano Joyce, adwa wacho gimoro kae. Mokwongo jatendani adwa nyise ni wach ka Gen Z ne chakore. Na involved, na play part mar kwa chako about the finance bill. Actually, wachako strikes nikech finance bill. No waonge gi issues mang'eny kia cabinet kia ng'o makoro duogo timregi. They said politicians makoro mheshimiwa ne wacho kae DP gi other people. Negi kaw advantage of a process manose chakore. Initially kawachako demonstration, our issue was about the finance bill and it must be withdrawn in totality. That was our issue. But josiasa be obede kona kontegi gichako infiltrate kaka ginyalo kaw advantage of already ongoing process. Hapa ni nini eno kata kan wachango pesa kiwan wawegi mondo wa facilitate a few things mane watimo. But being ni josiasa no infiltrate mamano be wambe no waonge gi capacity mar gengo. Actually jo mane nyalo gengo mano ne en sirikal. Sirikal mano nego be ni bede okang mabele gi national intelligence mondo ging'e ni gini dhi timore ko we wagenge yo machalo kama mondo demonstration obeda on the basis of the financial bill. Mano no tamo sirikal magino ni chopo kama no chopo no ero maber kata marach jakom no biro mokonyo a situation mane already was out of hand. Having said that, kase wacho man, tado wacho niya. Odoyo widi gini gi joma moko, mheshimiwa odoyo widi gini gi joma moko mane sirikal. Ene munyiso wakani ofisi Rigathi Gachagua. Neni tijo lumo ko to nogol gi tema Rigathi Gachagua ondiko mano kuche. To sama ne Rigathi Gachagua igole office. Neni tiyo kuche 600 mane Rigathi Gachagua ondiko. Adwa ni by the end of this term kaka wan kaka jomatindo ana voice of jomatindo maya kaluo ko ma okawuwe wach waloya okawuwe wach kikuche joluo adwa ni leaders wa obedo pio wandai motere energy obio nyiswa ni to joluo di matindo mano kawo mano ndiko sama ne omiyo position mar energy nikech energy nigi sectors mang'eny kabisa wadwa ng'iyo ni to John Mbadi otio gi influence ne treasury ondiko joluo di matindo tich. Wada ngiyo ni odoyo widi Lake Basin Development Authority. Otiyo gi influence ne ondiko joluo di matinde tich. To wadwa ng'iyo ni to PS Omolo is in charge of interior. Polisi adimo donjo nikech wang'eyo mano jode ndalo mano jode the late ne nitie. Mane jaluo itinga gi pick up tidhi olo do get makiganju kaisha to ongo mana simo we jogo donje iye kanyo. Wadwa ne no Omolo be nyalo timo gimoro jode no timo. Ami kikauji police, kikauji NYS. Mane kinyalo duogo irwa kaka jomatindo makaluo tich kono wane sirikal ni. Nikech une iye okonyowa kama. An gima nyalo kwayo leaders wa mane iye kacha. Jakom whatever you see eno kwadwa no omendule issues mag internal affairs ka. But jakom no sekawa adwa nyiso mheshimiwa Dowede ni onge Ruto ne onge gi capacity mar yiero wandai mabed minister mar energy. Ka jakom odagi kata ka jakom ko yie kata wadaino mokwongo do ko yie ka otijno Mbadi the same you the same Oparanya the same ko gima timore kae ni jakom emano yie ni jok mano gole odiem go golgi gidonje sirikal ge kon sirikal to koro nyaka sani rowere mag Gen Z ochunge tok nga kose wan sani kaka jomatindo wakunga wuok kaka dhodwa makaluo then kura wuok kaka Gen Z ma Kenya dhodwa makaluo kaka jomatindo wadwa nyiso josiasa gi jotelo ge mane sirikal ni kochopo 2027 kikubinwa gi narrative moro ne sirikal marwa ka wan we are not part of that sirikal maruno biya gi list mikono wane jokama anto ncho miya Lake Basin Mall an yudhe ma sendike tich gen yudhe machako mokama nyiri gen kama chuo gen kama kwa confirm mano odo widi kidwaro MP makasepol an mana ka bondo kacha debani abu goni campaign motegno kabisa wanda ibo timno kamano bado timno kamano gino timno kamano about the nationwide Gen Z ma Kenya ka wan sani pokwa make a decision ni wado bedo banga in 2027 actually sani kipenja tabo nyisi ni Gen Z wish kata ni Matiang'i nyalo biro kamora mora miracle moro nyalo timore ni Matiang'i kijana moro ma yakisicha obi to chung Matiang'i mane minister mar interior obi ochung kaka president wanyalo support gimomiyo enia ka jo ng'eny wan osomo Matiang'i ne minister mar education Matiang'i notieko cheating mar exam
ma eni manya e Kenya ka mana ka skunde madongo machala Lansgate ne manyo mana kogol Matiang'i kanyo utere docket mar interior. Matiang'i as a minister of interior na wanyalo neno kana nyalo dhi nyaka school sama ji timo penjo odhi nyaka school even before openjo principal ni apenji mai kama nyithindo ninde to uga pesa unyieo go school bus pesa monego ang'o mano moni nyiewo loso dormitory instead of nyiewo school bus. Waneno nyaka institution ma Matiang'i odhi e classroom to penjo nyithindo no tingane sans textbook mantie to nyithindo tingo sans textbook abich to lesson ma sans monego bede the best to penjo principal ni japuonj ma sans kai ni japuonj onge nyithindo se puonj sans for how long nyaka ni japuonj se biro dire kende. That is a man what do ngama is hands on ngama ko mitich to implement gino monyalo dhi kata kien modhi onge and sani nyamo wa believe ni nyalo timo mano apart from Raila Odinga moshimo dogi ni wacho ni kuro sano city okonego bene waluwo ngama wa believe sani kaka jomatino ni nyalo timo mano en Fred Matiang'i nikech waseneno kanitia achiel ariyo adek mosetimo. Another person madwa nyiso jowagi ni be kata kaponi wan gi jakom ni en kayacho odhi e UC kik gi underrate the factor mar jomatindo e siasa masani and most of leaders wa makaluo anadwa bedo open kata mana gi jakom ni ang'eyo ni factors mang'eny nitie kendo ji gore iye kacha kabisa but nitie gimoro ma kigigno kigigno this young man called Babu Owino. That young man akia lakini ingeni juogi mar siasa be poga kumji na neno kata uma be to kanga dib kata matena Jacob wacho ni loso e loro were matendo ma jenzi ma joluo ka achiel kod jenzi ma general to jenzi ma Kenya kai dong besani waseneno ka osechak ti kod geyo marach gi jo siasa nikech adira kwa wanyalo menya achiel ariyo adek jenzi mane gin vocal ahinya e kinde ng'anyo mago mag rowere mag jenzi sani waseneno ka nitiere jo siasa moko momako gi nitiere mago ma nitiere tok jatend piny nitiere mago ma nitiere tok jo ODM achiel kod kata Kalonzo itiyo kodu marach. Joyce adwa kunini number one nyaki he accept the fact near during Gen Z's demonstration samana watimo demonstration nitiere ring leaders moko mano bedo abducted mago jok mane ni sirikal by then kako Mheshimiwa Dowedi gini oknyal nyiso wani tang'omi onegi abduct gi yet the president magi support no promise wani gik mane uru timo kata ji mane uru timo chon ne ok dhi timore sani. Adwa nyisi Joyce ni ngene sirikal ni ema ji osenegie yure ma okoriere tir maloyo kata sirikal Uhuru Kenyatta but jatend piny masani nochiko wani en sirikal ok bichalo gi sirikal mokalo cha. Gima be nyaka ing'e Joyce ni Gen Z notho mang'eny makata AG nodhi e parliament munyiso member of parliament ni okonyal account okonyal golo the actual figures mag jok manotho but this government Mheshimiwa Dowedi gine support bende poko biro mo compensate jok mane gi nego innocently nikech joge no tho innocently magi ok jo siasa moko man gi kombe moko minyalo wacho ni nitie gimoro mane gitetea government no wacho ni ginegi dhi compensate these families nyaka sani onge family mosiwuok ayanga mo wacho ni otimre nade ochule kata kamano itiyo kod Gen Z marach ka luore ni sani moko semako tien jo siasa moko kose pod gi chunga kigen Gen Z gima timre niya jok mine no mako jo siasa moko go gibe gimanyo mana yo mar ginyalo dak go but kucho for 2026-2027 we will make a decision mana Mheshimiwa Dowedi ne wacho kasani ni ke oluongi sirikal kikirit barua kuonge donja kasto barua bi bang kapok wadhi yo machielo Dowedi ageni